Kagisiro jatend piny Kenya William Ruto kagiwacho ni jatend piny mosenindo Raila Amolo Odinga noweyowa e broad base. Winjo bed ni wasiro jatend piny nyaka yiero mabiro mano mar higa mar 2027. To nitiere jotelo moko ma gin to giwacho ni oyo mano ok gima Raila nowacho. Nyalo bedo ni nitiere pogruok moro. Ahinya nyaka koro gitemo wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga mane en jatend ODM nowacho kama weche pogore nang'. Nitie gik moko mapani koro nyaka wakele lela nikech wanie akirikik mondo raia ong'e ukweli nini kanye. Gima notimre bang' yiero kane oselos sirikal ne ji opogre. An kaka gi wach bunge moko wan wadwa engage gi president e weche mag maendeleo to weche mag siasa. Ne gin weche mag ang'owa maendeleo. To wadhi adhiya kamano noyanywa ineno rallies notim mang'eny ji nowuoyo mang'eny. To onge ng'ama nong'eyo ni nitie jomoko Kenya ka machieng' nomuoji makel tulo ma iluongo ni Gen Z ka. Onge joma nong'eyo gino. Ji nyaka understand ni tang'o momiyo jaduong' baba nodonje sirikal mar manywandani. Gima notimre ka Gen Z nosevamia bunge weche nobedo matek. Weche nobedo matek nikech kane ing'iyo gik manotimore seche ka jorit piny nonyiso jotelo ma civilian ni losuru gini. Baba nowacho gini ni Uhuru ema noluonge manowuoyo kode to nyise ni dine president mondo ne kaka wakue piny. Dongu nyaparo baba dong nowacho kamano. An gi pacha kaka neno apani baba noneno ni gik moko ne nyalo kawo direction mane ok ber. Emomiyo nodok piny owacho ni wa stabilize Kenya. To bing'e ni gima kamago kane timore joma chalo baba gini ne dhi bedo first casualty. Nikech en mano nyalo golo jopiny mokwer ni gik makamago ok dwar. Koro kane ji osedonjo kanyo an kora dwa nyisi gima ng'eyo. Kane ji donjo kanyo okuongo baba nok dwa ni josiasa ma mondo dhi obede sirikal. Mani adieri. Nodwa ni waor technocrats. Joma noor ka dongin josiasa. Rita mondi. Ma ing'e ni kata kane pok oland gigo. Baba nokwer modhi Dubai. Mowacho ni ji kik dhi. Maruto kuongo lando side mare. Ne nitie ywaruok kabisa. Kakoro noparo ni technocrats ema nyalo dhi to but sechego ji mang'eny nosechot mosedhi moloso weche gi kigin kocha. Iwinjo. Omiyo kata ka baba noduogo kisomo statement manokuongo golo sama noa Dubai e weche mag keto sirikal manywanda. Dhi ng'i statement no mondo ing'e ni ne baba nowacho nang'o. Ma ji no accuse ni en gi double speak kia nowacho ang'o but nowacho gima ne nitie chunye king'ama nong'e gik mane timre. To kamago nosetimre koro wabedo kanyo. An gima ng'eyo bura mogik ma baba otimo gi wajumbe mag joluo od Professor Dr. Nyikal ma en jakombwa maduong'. Baba nowacho ni wan e gini nyaka 2027. Mane gima nowacho. To nitiere 10 point agenda. 10 point agenda ni wadwa neno kako otime nade. Olose maka chieng' ochopo sechego to watimo penj ni to bene otime maber wa achieve objectives wa. Kwanye mwabro decide ni to jibro dhi kanye. To kendo baba nowacho maler e burano ni weche mag 2 term wabunge kik wuoye. Nowacho ni Mbadi gi Wandai emoyiene gi wacho wach 2 term kende. Kalore ni gine makoro gine sirikal. Gine magine sirikal. To jomodong' nowacho ni kik wach 2 term. An awuon an Karoli pok ni winjo ka wacho 2 term. Imany kumoro amora. Nyalo bedo nang'o momiyo koro gwenyruok e paro nitiere. Nikech baba ne wuoyo ka ne gi experience mane wasebedo go joma osewuotho e wuodhni mang'eny. Gima notimore ndalo machon en kama. Higa 2002 dongi nya paro ni ne oyudo ka koro wan e KANU. Ma baba no onego chama wa mar NDP. Ma odonje KANU, mobedo Secretary General KANU. Moi nonyiso wa ndalogo ni kind baba gi presidency en osetieko koro Nyasaye modong'. Osetimo gimoro amora manoyiene manidwa ne otim. Motimo kod joluo bura. Kane waloko ng'ewa ochako luongo jo Kalenjin